Jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua pod medo yudore matek eliet kara luet ji makwede kendo chano thicheo. Komana ka jafo mara Walter Nyambagalero no penjo maduong' en ka bende okang' mar thicho Gachagua ya PC nyalo nyuolo lemo. Thicho oko Rigathi Gachagua ok PC. En mbaka makoro sekawo kore kendo gidore ka dhulore ka buru kayamb kala usi. En gino manene ka gimose mako mach ka jo od bura. To ahinya mag Kenya Kwanza masani bolo weche mbui, weche mag nyiso jalup jatend piny Rigathi Gachagua niyo ekreni sande mar bede komno orumo. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi nochweyo lieko e mbui ni jumbe ariyo ok bi kadho kapok lak ong'udha wayo. Kata kamano, moko kuom jo od bura masiro Rigathi Gachagua kotelnegi kod Gathoni Mushomba koni thulo Rigathi ok PC ok nobed mayot kaka iparono. Those that are using our simple majority to overrule some of the procedural and constitutional processes in the National Assembly. Tomorrow, you might find yourself in the same house. On the other side, the people who did not want Rigathi Gachagua are the people who thought that Rigathi Gachagua will block them from doing the dirty deals that they are doing today. Janon siasa Willis Otieno to wacho ni katodoko ni en yor siasa thicho Gachagua lemo mare nyaka tim mana koluwore kod katiba. Mar ariyo en ni kapono timo makosa moro oketho chik ma crime criminal o timo gimoro ma chik odagi ma inyalo twego mibadhi moro make mano bende line minyagolego. To mar adek ma en general ilongo ni gross misconduct otimore e yo ma ok ber moko riwore gi office no kat mer mar gole magara ok nyalo wacho ni ma chik moketho lakini wacho kako timore kako osebet kotiyo kako wuoyo gi jopiny ok en yo ma onego bed ni ng'ama ni e telo onego bed ni timo kama. To en ng'ama nyalo chako chenro mar thicho oko jalup jatend piny kata jatend piny owuon. Koro kapo ni dwa gole to wach mar gole chakore bunge mapiny mar National Assembly. Koro nyaka ter motion mar gole no e bunge to motion no ko tere bunge kanyo jo bunge ma chopo 2/3 ba wach ni wayie ni ng'ani koro nego goli. Koro motion samitero ka nyaka bed gi ji achiel gi abiriyo mano ma support motion no. To ko chopo ni ji motion osekete od bura to ji 233 nyaka bed piny bakadi ni wadwani mondo gole tich. To kose go ka National Assembly od bura ma piny osekadho wachno to speaker oro resolution no e Senate. Koro wachno kochopo e Senate to jo Senate bet piny gimbe ginyalo loso kamiti moro matin report moro ma dhi chungusa to gima ne otimre ni mowach ni ng'ani otimogi be gin adier. To bende wach mar thicho oko Gachagua nyalo chopo kare e kindene. To king'iyo ka piny chalo kaka jo manochako lweny gi Gachagua ineno ka ne Ruto kachako lweny kode ni to dhi okuongo moke gi jothurgi manyiso ni osetweyo ka wajumbe ma Mount Kenya kocha ng'eny gi dir mana gipongo giwacho karibu wajumbe mana 49 ni gino gidwaro Gachagua gidwaro Kindiki. Then you look at the Girgi marketing broad based with ODM. In an kendo jo ODM and about a mouth bapua. One of all the or be watching of the belly. Koro consequences on Yakabedi guinicati the timber. Which some of Gachagua, Mando Canane, Shida Margoli, Manobap, Jokanya Kwanza, you go ever guinegre. Ma, where you look jet and Piny Rigathi Gachagua, come manade. Pogolo Woodward, Yako Dogman of Woodward more, Ranyaro more. Koro Luento Pontimbeleca. Manaka poni jo ODM board ne lelo nyini gi konyo mondo yem ngacha e tich to gin yo gedo wachgi gin gi konyo mana jo moko wuoth e samoro be ginyama na kubedo ni ko Ruto wuoth ko setiekre Gachagua to gidok mana kuma ne gintie Gachagua Ruto yera ng'amo dwaro. Jalup jatend kweth manoke od bura Millie Odhiambo to kone Ruto ni mondo kaw ting' mar keto kwe e sirikal mamare. Omiya kwayo president ni koyie to wuoye gi joga ne ok ni ya support wuoye maluwe mar ariyo. Nyabet mani language wa ema winjore dwa chalore lakini owuoye gi jogene mondo kwergi gibede laini nyaka namba 2 no bende obede laini. E kinde ma jo Kenya rito ng'eyo kaka weche dhi chalo mbele, jalup speaker Gladys Boss to wuok oko kasingo ni chenro mar golo Gachagua PC oseikore kendo ok no mare.
am putting you, Rigathi Gachagua, on notice. You are going to be impeached. I can confirm that to you today. And I shall be in charge of that impeachment myself. Walter Nyambaga, Ramogi TV.